Ketera Mogitivi wa dhinyime Jalup Governor County Mama Chakos Francis Mwangangi oseugai madun bura mar ODM Raila Odinga kumirore gi piny owacho ma Kenya Kwanza bang' keto winjruok matiyo kanyakla e kind duond bura mar UDA gi ODM. Wacho ni okang' ma kamano en tim andhog ne oganda jo Kenya kendo nego demokrasia ma pacho ka kwacho ni jo Kenya koro onge kod yie gi Raila Odinga kendo kik obed kod geno mar telo e kinde mabiro. Onyisa ni owe tij keto piny owacho tesre ne Kalonzo Musyoka gi Lange ma osechung' motegno e kinde duto e keto piny owacho tesre. Oseo kito okumba manyien mar SHA mano ma thieth ma wacho ni medo kelo midhiero ne oganda jo Kenya. Raila Odinga tunakuheshimu, lakini vile tunaona unaendesha mambo mara unasema au yuko kwa serikali, mara unasema uko kwa serikali. Saa hii tumeona umepeana watu wako wamekuwa mawaziri. Tunajua watu wako wamechukua vyeo kama wenye kiti katika mbunge na seneti yetu ya kitaifa. Hivyo basi mimi naona maoni yangu, Raila tafadhali, saa hii wewe ni mwenye serikali na uko kwa serikali. Don't want to be both. You control opposition and at the same time you want to be in government. Junet Mohamed should honorably quit as leader of minority in the National Assembly now, even at the Senate. Nyinyi ingieni kwa serikali, endeleeni kukula huko kwa serikali. Wachaneni maneno ya mnataka kucontrol what happens in the opposition and at the same time nyinyi mnaendesha mambo yale mambaya kwa serikali.